Sama otim nyasi mogik ne jatend piny kod jolweny ma pacho kae sama owuok e telo, jatend migawo mar arita Fred Matiang'i bende ne ochwalo ote mare ka ogo oriti tok tiyo e migepe mopogore opogore e sirikal mar Uhuru Kenyatta. Chris Owino nigi mathoth e tend Matiang'i. Tarik 13 dwe mar ochiko, bendera mar jatend piny Uhuru Kenyatta dhi lor piny e kinde ma bendera mar jatend piny moyier William Ruto dhi idho malo. Oganda jo Kenya, jolweny kod jotich duto mag piny owacho mar Jubilee dhi goyo oriti ne jatendgi Uhuru Kenyatta kendo rwako telo mar William Samoei Ruto kaka jatend piny Kenya mar abich. Kata kamano, piny Kenya ok dhi goyo oriti ne jatend piny kende. Jotend migepe mag Uhuru bende dhi goyo oriti kendo chiwo telo ne piny owacho mar Kenya Kwanza. Achiel kuom jotend migepe ma oganda jo Kenya biro paro e bwo loch mar jatend piny Uhuru Kenyatta to moloyo e tielo mare mar ariyo en Dr. Fred Okengo Matiang'i, jatend migawo mar arita kwe. Kaka ranyisi makende mar chimore tir kod wach manie nyime, Dr. Fred Matiang'i odwoko erokamano maduong' ne jatend piny Uhuru Kenyatta kuom miye thuolo mar telo ne migawo mar arita kwe e bwo loch mare. E oboke mane ochwalo ne ute fwambo weche, Matiang'i oyango ni osebedo mor ne tiyo ne oganda jo Kenya kuom thuolo mar higni 5 mokalo e bwo telo mar Uhuru kendo dwoko erokamano maduong' ne jatend piny kuom keto yie kuome. Ne onyiso sunga mare e wi okenge ma piny owacho osegoyo e bero ngima mag apisas mag arita kwe e bwo telo mare. Matiang'i bende odhi nyime kod puoyo moko kuom jotelo e migawo mar arita kwe mane okonye e kelo lokruok e migawono. Moko kuom jotelo mane Matiang'i opako gin jagoro mongirore e migawo mar arita kwe Dr. Karanja Kibisho, Zainab Hussein, Safina Kwekwe, Isaiah Osugo, jatend obila masani Hilary Mutyambai kaachiel kod jatend obila machon Joseph Boynet. Tend obila kaachiel gi apisas mag arita kwe duto ma pacho kae bende oyudo puoch gi pak kowuok kuom Matiang'i mane opuoyogi kuom rito jopiny kod mwandugi. Matiang'i osungo apisas mage kuom kedo aching' kod nyange mag nyithindo manyiri, tedo mohiu e kind nyithindo manyiri, chiwo opande, obok mag nyuol kod obok mag tho e bwo thuolo machuok ka ipimo kod higni machien. Kenya obedo kod kwe e kinde yiero, achiel kuom yiero mane onge kod tulo moro amora e historia mar piny Kenya. Matiang'i ojiwogi mondo gidhi nyime kod chuny mar nyayo kwe kaachiel gi tiyo ne oganda jo Kenya e bwo telo manyien. Dr. Fred Matiang'i ne ogwel kaka jatend migawo mar arita kwe tarik 15 dwe mar abiriyo e higa mar 2017 bang' tho mar Meja Jeneral machon Joseph Nkaissery. Kaluwore gi kethruok mar osiep e kind jatend piny Uhuru Kenyatta kod jalupne William Ruto, Matiang'i ne omed lemo mar telo kendo kawo moko kuom tije mag William Ruto. Mane oketo Fred Matiang'i kaka achiel kuom jotelo madito kendo machiegni kod jatend piny Uhuru Kenyatta. Matiang'i bende ne ok modhre pi kod josiasa motenore kod jatend piny moyier William Ruto kaluwore kod chung' mare motegno e siro lwedo jatend piny Uhuru Kenyatta. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jood bura moko oseketo